Aduoko ne Nyasaye maduong' erokamano gokinyi sani moketo thuolo mondo wawuo e wachne. Adwa ni mondo asom kowuok e muma mar Luka 7:11. Wacho niya, bang' mano Yesu nodhi e dala moro miluongo ni Nain, kaachiel gi jopuonjrene kod oganda maduong'. To kane ochopo e dhoranga dalano, noromo gi ji moting'o ng'at motho, ma gidhi yiko. Ng'at mothono ne wuowi ma miderma ma wuod dhako ma chi liel. Noyudo ka jodalano mang'eny jodhi kod min mare kar iko. Kane Ruoth Yesu oneno dhakono, nokeche, mowachone niya, we ywak. Eka nosudo machiegni momulo tigo mane oting'ie wuowi mothono, mi joma ne oting'e ochung'. Nowacho niya, wuowi, awachoni ni a malo. Mi ng'atno noa malo mochako wuoyo, kendo Yesu nomiye min mare. Ji duto mane ni kanyo nodoko maluor ahinya, kendo ne gimiyo Nyasaye duong' kagiwacho ni, janabi maduong' osewuok kuomwa, kendo ni Nyasaye osebiro mondo ores joge. Humb wachno nolak e Judea duto kendo e gwenge mokiewo kode. Apako Nyasach ono mochiwo thuolo kawuono mondo awuo e wachne. E piny Nain manie gweng' mar Judea ne nie dhako moro ma kang'iyo to chalo dhako ma be chal ka gima ne chuoro otho to oweye moko moro. To nodong' gi wuode achiel ma miderma mabiro chamo girkeni mane en go gi geno ni kata chieng' moro otho to gik mwandu mane chuore oweyone machalo lowo e kinde masani nyaka mitoka gi pesa e bengi, ute madongo moger mag apartment mane iyude pesa nyaka mane oger gi jwelu e chirni mane oluorogi. Dhako ni king'iye to ochalo ng'ama ne nigi kaka mwandu moro ma wuode ni ema ne dhi bedo gir keni, ema noketo ni ka chieng' moro odongo mobedo maduong' to dipo kochamo mwandu chuore. To kata ka ne ok omewo to ne samoro okawo wuode ni ka gir geno ni chieng' moro dipo kokonyo ngimane e yor bugo tiende ka koro odongo, e yor miyo kik owuoth duk kata kik onind kech, e yor gero ne ot moro maber monyalo dakie kapod orito ndalone mondo chieng' moro odhi oywe gi chuore. Nyathi achiel thoth joluo wacho nong'awo. Mama ni ne chal ka gima orito nyathine ni kod muolo gi hera mathoth ka en gi geno moketo kuome ni chieng' moro dipo kokonye. Adiera tho ja achien, tho ja ang ji obiro ka gir tugo, ka gima tuo mar midhusi omake, ka gima dende tetni malaria. Nyathi achiel neno na nikech ne en nyathi ma miderma, notem thiedhe gi yiende mag melek moyudi e kor bungu gi daktache moko miradogo ma ka koro wach osetami to ikwongo iradogo ni bende oting'o yedhe moko mimuonyo. Ong'e chwo sandan be notemo neno na nikech nyathini ne en achiel ni inyalo tere e osiptande madongo mag pesa michulo nengo mipimo ji e screen titero rembi e lab to kompyuta cheko. Notem adiera, notem. Mobago wang' jotemo. Kara tho ok thiedhi, joluo nowacho kamano. Dakika mogik kama ka nyathini koro tho, chuny mama ni norumo. Oywak kodengo kodong' buga ka kodong' nyamwasi. Odong' koonge geno, chuore nosetho, nyathi ema nodong'. Nyathi be oseweye. Odong' gi lwete odong' nyamwasi. Kong'iyo ng'ama konye onge. Jogweng'gi gi jodalagi gin jogo siboi. Osego kwano gi lowo moa e dala kochimo aora mwalo. Osego kwano gi mitoka Prado mochung'ie laro ni aha ma to dong'nwa. Osego kwano gi pesa manie bengi ni magi kijana madokawo gi osenindo. Dhako ni to wadwa rucho ka gi lweny. Tae ringo to gige wakawo. Jomogo kwano osegoyo. Yuochene osego kwano. Osiepene osego kwano. Mama ni ywak ka pi wang'e chwer malit. Wuoyi achiel. Ting'e ni chon jo-Israel kane ng'ato tho ni iko chieng'no nyathini nolosne sanduku mikete kapok oike e yo matamalo ma juu juu piyo piyo. Yuwi dwa nokowe gik madong' odong' e lwetgi. Osego kwano gi lepe ni a kijana ni nyocha warwakre go. Sut marateng' dong' na, long makwar dong' na. Eh? Simu manyocha en go mar milion 1 dong' na. Wadwa nwakowe piyo piyo. Mama ma min gi monyuole to winjo ka muoch kae. Onge ng'ama odong' kode chandruoge. Tapako Yesu ja Nazareth. Ka dhako ni nieyo, oting' maiti e tok ji dhi. Joma dengo dengo. Owach ni ne en wuoyi ma miderma. Tiende ni min gi ne onge nyathi moro. To wagogni ma kanyuola. Ywak. Wacho ni to jowadwa. Kata ka tho kepo, nyathi achiel ni ema obiro kawo. To mier nigi nyithindo ka mang'eny. Giwacho ni kata ne tho neg raura ma ka ng'ane. Tho kia ng'iyo mano osiepna wachni. Tho dwaro jal mogen. Emokawo to ringo go. Mama ni ne onge paro. Pesa ok nyal mako tho. Somo midhume kisungu ok nyal. Kata udongo un gi joma dongo. Oganda uduong'. Isiki wuori no mera. Wan nyikwa joka ng'ane sani ka wariwo to skul emidwaro. Dala waseingo mier waingo. Owuorago pod ok nyal kelo chang ni ng'ama tuo. Tho chayo. To kidwa ng'eyo to kine miere mane ji ng'enye, mane dhok opong'o, mane nyithindo opong'o, mane doho nitie. A to tinde gidong' ji adiwa. Tho kia mano. Kaka tho neno gi kaka ineno pogore. Okaw wuoyi achiel. Owe miyo. Ka ywak matek. Dengo to sedo. Samoro nokawo lep wuode mosedo ga lwete. To Yesu ja Nazareth. Dakika mogik. Ka jabu nigi jopuonjrene kalo. To orado gi joma dhi e kaburini ma wang'gi omieno. Oseting'o kwer kod saruru. Chunygi rach. Gidwa notiek kode piyo piyo. Ji oduogo cham ring'o. Moketie pilu mar kamser. Jodongo Dhoggi tetni. Onego ik piyo piyo waduog wacham chiemo modong'. Eh? Jokata nigi pala e lwetgi. Ng'olo ring'o to bilo. Tendo losi. Tero wuoyi kar iko. To Yesu ghafla to pok orado gi maiti mitero kar iko. Odwa ketho program ma dalano. To koni miyo cha we ywak. Sibuor mar dhood Juda oselocho. We ywak. Sibuor nigi teko mar lonyo tho e lela. We ywak. Sibuor mar dhood Juda tho luore. Ong'eyo malong'o ni Yesu nigi teko e wiye. Nokoni mama ni we ywak. Jal ma inie mbele ni ni. Mae machiwo ngima. Chier mar jomotho. En ema nochiero Lazaro mawuok piny bang' ndalo ang'wen. En achielno. Nyoro kawuono nyaka chieng' ok olokore. Noko mulo dho sanduku ma kijana ochung' malo mawacho ni jogweng' nowuoro. Nowuoro. To ma ng'ama nadi ma kata tho be winje. Awachnie gimoro. Kijana no nochier. Gik manoselosi nokocham. Ji noringo. Nenona ni samoro tho liel mar tho nolokore injili moyal. Wagogni mane chuogi biro norado gi injili ka liel onge. Kijana obet piny orwakre obet e kom. Kanegi manobiro ni kuongo chiemo eka jodala ochiem. Norado gi injili e lela e dalano. Joma nopango ni gidong' gi mitokni. Oh, mitoka nobayogi. Yesu ja Nazareth noketho mipango gi. Oleto mipango mare owuon. Jokata nodong' gi pala e lwetgi ka ng'ama tokne onge. Jal ma nonego toki Eliende osechier. Oromo gi chier mar jomotho. Oromo gi Yesu kingi mar kinge. Oromo gi janabi. Oromo gi rabi. Oromo gi teko. Oromo gi nyalo mar Nyasaye. Osechierowa kuom jomotho. Obet piny e dalagi. Joma ne biro go mos ni min-gi. Moko noringo. Koneno ka jal mane giparo notho gibiro goye mos. Obet piny madho nyuka. Winji mipango ma jasiki opango nie dalani kanyo. Mipango ma gipango diodi gi nyithindi. Mipango ma gipango kari mar tich. Mipango ma gipango ni mondo ia e odi iwe chuori. Mipango ma gipango mondo iriemb dhako. Mipango ma gipango mondo idonji e kong'o imer ma pachi lal. Mipango ma gipango ni kawuono Yesu ketho. Yesu kelo mipango mare. Ohala manyocha otho makati tem to pesa ema lal. Kawuono Yesu chiere malo mowuothi. Apako Yesu. Ndoa mari ne uchako maber. Ka ng'ato luongo wadgi ni swete To ng'ato luongo wadgi ni ani. Bang' ndalo matin jachien opamo. Tinde udong' uluongoru ni guogi. Uneno ka gima kendno. Ochimo kaburini. Ochimo kaburini. Kumidhi ike. Aneno Yesu. Ja Nazareth. Oseyuoro lweny. Biro chungo ndoa malo. Biro chungo. Kata ne ji mor. Ni ndoa dhi podho. Userado gi Yesu. Simba mar dhood Juda nyakwar Jesse. Sibuor jal moteku ne duong'. Jal ma duonde wuok ka ora. Kirado kode. Kata ne ngimani dhi piny. Jomoko ok koro winja. Ngimagi osedhi piny moloyo. Kinde moko chon. Ne gichiemo maber. Gichamo nyama choma. Moketie kachumbari. Gichamo nyaka rech. Mochiel kaf. Gi soda mar Coca-Cola. Odiechieng' kodiechieng'. Kamohere modhiye. Oseluongo taxi. Odak malong'o. E ot ma rumbe nitie. Kidhi ire. Nyaka iwach appointment. Ka onge to ok iyude. Adiera nodak maber. Nidak maber mama. Owadwa nidak. Nidhi dala. Didek e dwe. To tinde ang'o motimore? Higni 4. Pok inyono dalau. Ichiemo gi gik moradi. Kuonde liete. Ema tinde yude ring'o. Donge ineno ka ngimani odhi piny. Ochimo kaburini. Tinde kikwa ng'ato nanga. Eka irwak nanga. Chon to ne in gi lewni. Mokan e sanduk 6. Moro amora iloko sa asaya. Mirwako okinyi opogore gi mirwako sa 7. Odhiambo be nitie machielo. To tinde ang'o motimore? Donge ineno ka ngimani ochimo kaburini? To Yesu ja Nazareth ni tayari mondo ochung'ie kiewo. Otam Satan mochimo kodi piny jomothono. Nyamera, kaniya piny, donge ni sungo chwo. Odwari gi jaja kamkago idagi. Odwari gi jasembo idagi. Odwari gi jasakwa idagi. Ing'iyo ber mar dendi. Ning'iyo. Mijarogi. Ah! Ati piny oloko. Mirodhno go. Yie wacho ni kata dwaro jaduong'. Tekna dak go. Piny odianyi, piny ogwari. Pok odeko. We ywak. Yesu pod nyalo resi. Miyud odi. Mama. Kata ineno. Dichuo sandi. Ionge kwe. Ywak otieno godiechieng'. Okinyi sa 12. Pi wang'i no. En e chiembi. Ywak. Kipenjo niya. Ang'o motima? Ng'amo ira. We ywak. Yesu osebiro. Oseriwo. Kawuono. Ibiro dak. E dalau kanyo. E odi kanyo. Kingima. Yesu nyalo. Simba mar dhood Juda nyalo nyakwa Jesse. We ywak. Kijana. Ng'iyo samoro. Penjo nang'o motima. Higni 10. Nyaka tim penj. Makal. Sikul otamore. Ngimani medo mana dhi. Jomoko wacho ni niya. Madh njaga. Kia yaw ywa ndawa. Kia madh bush kod kong'o. Moko mibiye dhokgi. Kia tafuna kober. Ni ema mondo ogolie paro. Onge paro magigolo. Yesu kende ema golo paro. Nyalo kelo gima onge to bete. Nyalo kelo tich. Nyalo kelo pesa. Nyalo kelo paro. Inyalo dak kaka Nyasaye dwaro. Kiyie kuom Yesu. We dhi e miriambo ni kia kong'o golo paro. Paro ma kong'o golo. Wang'eyo nadiera ng'ama omadho kong'o momer pache to wuok oonge go e gino ok ofung kata long oonge go paro dhi onyalo kata dhi oko e ode kama odakie modhi oko kata mana e san kata e sufuria ng'ani to pache onge dier kong'o golo pache te to kamano e paro monego gol kuomi takweri ni mano paro marach ng'ama golo paro en Yesu ja-Nazareth duong' kod pak gi loch gi teko odog ni simba mar dhood Juda nyakwar Jesse. Apako Yesu no. Apako simba mar dhood Juda. Apako ja Nazareth. Yesu nyiso dhako ni we ywak. Ng'wono oselimo dhoodi we ywak. Hono oselimo odi we ywak. Nyalo kod polo osekelo ng'wono we ywak. Kuom Nyasaye onge duto ma ok nyalre. Duto nyalore duto te. Kata obed tho, gino gikodi e tho. Mama we paro wach um, we paro wach tol mideruoke, we paro wechego. Kamine ni gikieno, dichuo, kamine ni gikieno. Koro dwaro muga, dwaro simba mar dhood Juda, dwaro Yesu. Kaw Yesu iwuothgo, kaw Yesu ichiedhgo. Ibiro neno koloko loch Satan e ngimani e life, koloko loch Satan e odi kama idakie. Obiro ng'ielo kidi mane anyuola oketo kuomi no. Obiro ng'ielo kidi mosiepe oketo. Obiro ng'ielo kidi ma jochiende oyieyo kuomigo. Tekone nong'ielo kidi mane nie dho bur chieng' mane oike. Kidi maduong' mar lwanda nong'ielo oko. Yesu ja Nazareth kata sani obiro ng'ielo gimotami chopo e lekni no. Obiro ng'ielo osiepna. Obiro ng'ielo. Mama ni odong' buga. Odong' ka onge geno. Geno mari oserumo. Oh! Onge ng'ama chieng' nowene gi keni. Dhok ibiro lar ganyuola. Gik ma en go. Onge ng'ama dhi kawo. Onge wuode madhi dong' go. Onge nyare moro. Chuore be osetho. Dhako ni noywago remo. Tawuoro. Kata sama ng'ato ywak, polo nene. Sama ng'ato ywak, Nyasaye nene. Sama ng'ato chunye lit, Nyasaye nene. Ang'eyo Nyasaye no. Dichuo, ong'eyo ywakni. Oneni. Dhako pi wang'i machwer. Makati ket chiemo e mesa. Rech ming'iewo gi pesa ni. To tami chamo. Ka pi wang'i chwer. King'iyo kaka nyithindi oran orundre gweng' pi wang'i chwer nyaka mani puonjo kod pesa midong' gi lweti magi retirement nolal e sikul ne gik ma giduogo go giduogo ma gwendi mipidho ema gidwa mako giuso pi wang'i chwer chuori mane okendi mane idak go malong'o emineno ka koro ran to ne uriwo arus ne jat marwakre maber nodak ka en kod chia odak malong'o chieng' arusno ng'iye kaka sani ochal ogongo gware kamibetie iparori ikoni jowadwa bed ni nyalo dok thurwa kuma nonyuola dasedok ma ok chuora en mana chuori diwani dwar Yesu ja Nazareth tidonjie Yesu no okoniya we ywak simba mar dhood Juda oseyuori lweny apako Nyasaye mar yuoro riaria badi kama wadwa lamo kichimo TV tir awinjo ka miwafu osepong'a mondo alamni e alamo e nying Yesu Kristo ja Nazareth mama no dichuogno kijana no nyathino nyakono mogik mwiso maywak mageno oserumone Nyasach polo Nyasach geno miye geno Yawne yo kama yoonge. Miye tich mokoso. Miye dichuo. Miye dhako. Dalane moran. Yaw pach nyithinde. Migi warruok. Timone dalano. Eka gining'e ni in Nyasaye. Nyasaye chono. Alamo ni ji. Jaoda. Marceline. Maroche kanie piny Kabiria. Chung'na gi dhakono. Chung'na gi Amos. Ma wuod Odera. Kanie piny Kabiria. Chung'na gi Nyasembu. Wera. Kayalo injili e piny Kibera. Chung'na gi the finished work at Calvary. E Kenya mangima. Chung'na gi Sheila. Ma jakupa e piny Kibera kanyo. Chung' gi dichuogno gi ode. Chung'na gi diel man kani Kibera kanyo. Nyasaye par ode. Mule gi lweti kod nyithinde. Loke. Nyasaye maduong' mar onu. Apako Nyasaye man gi teko. Apako nyaloni manitie. Duong' kod pak gi loch gi teko. Odogni nikech osetimo. Erokamano Nyasaye nikech osetimo nigi. E nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Awacho niya, samoro nyalo dwaro kuma ayale kata in gi wach moro dwa alamnie, wach moro thagi dwa ni mondo ishare koda mondo alamnie Nyasaye mondo ine hono maduong'. An Bishop Samuel Maroche Ogola, Bishop Samuel Maroche Ogola, aja sembo Kanyakala, kidhi Bondo Lorajigo, sikul Rambugu kanyo, e dala dalawa nitie. Ang'amo war. Gi sani tayalo injili e piny Nairobi, kama iluongo ni Kibera Olympic stage kanyo kama kanisa nitie. Kisechopo kanyo tigochona takawi, ta ibiro lemo koda katiro biro Jumapil arwaki e nying Yesu Kristo. Shalom, shalom, shalom. Achiwo.